chiel mane. Once I could what you attack. What you attack? What you attack? Mato koronga mago jona. Hello. Hello. Hey. Iwa juna ngana sadenam. Anna sadenam anam. Aseka tatieko. In fact asetieko. Nam never wa euro pesa. Hakuna Odongo swagg tari kapaka jail. We wacho ni winjo manu sani gima kono timore. Mane gima kono timore. Tari kapaka jail. Nobel teacher beach. November kwani dumane November. Tari kapaka jail Nobel November teacher beach. Dumana paka jail. Yani tari kapaka jail dumana paka jail. Otosheds oknechalo otosheds kendo. Nebed malich. Odongo swagg. Iluongo Odongo madharau. Odongo kona. Odongo luoro diboro. Omako meja. Omako Kisumu marach. Omako rabu. Meja. Akena chako miele dhonam ka. Nebi. Bichon. Donjo kikchandi. Donjo yueyo mokalo. Donjo siling mirek. Lakini nyathima nyako to Odongo koro ng'ado ne. Igeni nyathima nyako kinya chulo maromo gi nyathima wuoyi. Koro nyathima nyako to biro donjo gi shilingi 100. Shilingi 300. Eno 300. 300. Yo mokalo mera. Ne akoni ni lich. Mana ka kiwinjo no eno. Odongo swagg to koro biro mayore. Odongo swagg obiro manoma. Kase ng'ado simu to imbe kora kodi. Igeno kinya winje simu imbe koro nyaka kodi. Akoni maber kabisa ni biuru wa mielo Odongo swagg. Tari kapaka chiel. Maino be teacher beach. Kisumu rabur. Ilungo no to shades. Odongo madharau ang'iyo godo. Kona. Meja luoro diboro. Chieng' no. Waluoro diboro tigo gi nyundo. Igo gi nyundo tiluoro diboro. Biuru mondo wamiel choni ng'ama winjo lendo ne kon nyawadu. Mit mana tari jok mane chwak budho. Wan kacha chako tamo wang' mogo. Wuodo kano. Meja. Wan gi MC Omari Nash. Wan omajogi ng'eny bwaro kudanga kwante. Waro buru ka. Meja Odongo.